Machiegni kamoro amora ma intiere thuolo machalo kamaendi. Amosi ni misawa e otieno masani kendo ageno ni midhiambo mari bende nitiere kare. Nyinga en Nick Okelo ma bende an wuod Okelo ma bende en wuod Seme. Ing'e ni Seme kanye kama nchiere wachako godo weche moko kaendi ka wantiere kod jaduong' Ong'udi ka ma bende nwago mbak Seme ahinya to Seme kama lich adier. Ma bende en jok ma koro donjo e dhood Kobita. Koro jo Kobita te mantiere kaendi ong'e kuma gidonje nikech chenro mar duond joluo. Machiegni mondo mi wakuothi, wapuonjre, mondo mi bende wapimie wach, wach iporo. Wacho ni wach ka koro osebed piny moko wache, tiwinjo fuonde, tiwinjo kore. Emomiyo kawuono waromo ka kendo mondo mi koro watwag e wach nendo mar Alego Usonga. Weri gi Alego duong'. Nitiere bath Alego ka miluongo ni Usonga. Usonga gi gin ng'ano giri? Ne gibiro ka nadi? To ang'o miyo kara gitenre gi Alego gi ahinya ma samoro koro iwacho ni gin ga joka ng'ato achiel? Magi te gin chenro mabiro ni duond Luo kaendi. Kawuono kod wewe Alego tenge matin wadwa loso e piny mar Usonga. Wang'e to koro Usonga ni oringo nang'o nikech bo kama tin ok oduong' ahinya. Usonga ni endi ineno ka koro Ugenya odiye bathe koni, Alego odiye bathe koni endi. To bende ineno ka bende Siopot bende odwa diye bende gi bathe komachielo. Mano yo Budalangi koni. Koro temo ng'eyo ni to koro kaendi ang'o miyo iluonge ni Usonga. Chenro ni endi ikelo ni achiel kachiel koa e TV mari mar LTN kaendi. Hashtag marwa kata ranyisi mar reru en duond Luo. Penjo moro amora ma in godo ket kanyo. Facebook page Lolwe TV, Twitter handle en @Lolwe TV. An kaendi gi jalony e weche giki mag sigana ma piny Luo. Maendi en jaduong' Ongudi ma wuod Seme ma ja Uyoma. Donge afuli maber? Wuod Seme ma ja Uyoma. Bas, mano e kaka entie. Nitie ni Uyoma to idake adaka. To nonro mari nitiere e piny Seme. Kadinga mwalo. E dhoot mar Kotieno e Kadinga. Ah, mano ber, mano ber. Nitie nyaka dhoot moro bende iluongo ni Kamumbo nitiere, nitie Kadila, nitiere ero Kotieno. Gi thindo thindo kaendi kaka irie mwalo Kitare ma iye ka. Ging'eny ahinya kanyo. Ber godo ahinya. Koro Usonga ni en Usonga nang'o? Erokamano bwana Nick, mokwongo dhi miya thuolo amose oganda jo Kaluo ma anena. Isemana chako, imos gi amosa Kama kodhi. gintiere. Wach osemana chakre wach mari. Akwongo amoso jaoda Lucy Awino, mano nyar daktari ka en e Uyoma Katweng'a Migowa kanyo. Onya kure. Onya Asembo Kokise nyar daktari Lucas Oyusu ma Koredo. Mano min oda mageno ahinya kendo en en a wife and a half. A wife and a half. A wife and a half. Erokamano. Gi Beatrice bende kani Dandora. Ja ja Nyakach miluongo ni Samuel Odera ahero mar mondo mi amose kamoro amora ma entie. Gi jo Usonga ma kawuono an wendo gi odiochieng' ma kawuono ama amiyogi mos ni mondo gibed thuolo kendo giwinj weche mag Usonga. Erokamano. Kama ng'ato kama ng'ato wiye nyalo wil gi nyingi ber inyalo wacho. An an James Otieno Ong'udi ma ja Seme Kadinga to adak e Uyoma. Ayudra e gweng' mar Migowa mano e kama antiere Migowa school. Erokamano. Koro mana kachiel kachiel mana kaka Nick osewacho ni mondo wanon ane nonro mar Usonga kaka nobiro. Ka ema wadwa chako luwe wuodh Songa ni kaka nobiro modonjo ma koro wang'eye kaka Alego Usonga. Usonga kane owuok e piny mar Uganda e dhoot moro ni Banda e Usoga. Koro waluonge kaka owadwa mar Nyinas tiende ni cousin mar joka Podho. Songa en owuok e dhoot mar joka Achol to wan wawuok e dhoot mar joka Podho, mago joka Arua. Arua gi Podho gin owete. Koro Songa kane owuok kocha nobiro kod wuode miluongo ni Arua kose Arua? Arua. Mok Arua. Ok Arua, Arua. Nobiro kod wuode miluongo ni Halanga. Koro Halanga ni ne gibiro gin bende gidonjo e got Ramogi. Mano e higa mar 1618 ema gidonjo godo e got Ramogi. Higa mar gana achiel prapar ochiko, prapar auchiel gapar gaboro. Koro ka gichopo e got Ramogi, wuode ma Halanga ni nonyuolo yawuowi ang'wen. Ma kuom yawuote Halanga ang'wen gi gin Wamrui, Mbai, Wamtehe kod Mwana. Koro kuom yawuot kuom nyikwa Songa gi ema wadwa luwo e ndach Songa mwachop koro kama koro gidake ma koro iluongo gi ni Alego Usonga. Songa kane ochopo e got Ramogi kanyo, ne gibet matin moromo. Kae nitiere oganda mane oluwogi kane owuok bende kendo Uganda e piny mar Usoga miluongo ni jo Sindala. Jo Sindala gi kane ochopo kanyo nodonjo kuom jo Usonga. Koro jogi kane odonjo kuom jo Usonga to ne giduogo gipogre ka koro Songa dwa chako wuoth mar wuok e got Ramogi. Koro nitiere dhoot moro ma koro sani ok luonge ni jo Sindala tiluongo gi ni jo Usuo. Jo Usuo gi koro giyudre ei Samia to moko bende yudore ei Usonga kanyo. To mano dar odhi Uyoma emiluongo ni Kagwa. Ma kidhi ka Uyoma kanyo ibiro nwang'o dhoot miluongo ni Kagwa. Jogi ne giwuok e dhoot mar jo Usuo. Koro ei Kagwa e West Uyoma ka. Ohone mos, ho mos. Kagwa ma sani nitie Uyoma. Sama iluongo gi ni gin Alego. Gin Alego kose gin Usonga? Gin Usonga. Gidonjo e Usonga. Ok gidonjo ei Alego. Ok gidonjo ei Alego. Koro gimomiyo ang' ginidonj ei Alego, nitiere kama abiro chopo godo ma koro Songa odogo luoro moduogo ma koro jogi koro dhi donjo godo ei Alego. Wach en mari. Koro wacho ni uso Uso fuo. Uso fuo. Ma be dhoot moro mantiere ei Samia. Ei Samia. Obende en oganda, obende en oganda Songa ni. Songa ni. Koro jo Usuo gi gipogre tieng' didek. Nitie manie ei Samia, nitiere manie Usonga kama koro ikwano ni ni Alego no to en e Usonga, to gi mano odak, mano odong' gin ne gidong' Uyoma. Gi e West Uyoma kanyo ema ging'eny ahinya gin joka koro iluongo gi ni Kagwa. Uyoma koro giluongore ni Kagwa. To gipogre tienge ariyo e Uyoma kanyo. To nitie dhoot moro e Uyoma kanyo ma koro sani ok ging'ere kaka jo Kagwa. Joma sani ok ong'ege ni gin jo Kagwa ahinya nikech ne gidhi gidonjo mo oganda moro mar i Kabudha nodhi momuonyogi. Koro gin e area mar Rageng'ni ka e kama giyudre. Mano kama oting'o dhoot mar jo Konyango wuon Ofwaya, japuonj Dede Ochang' kod ji machalo kaka Oyara Bibo giri, Donde wuon Omolo giri. Mago gin jo Kagwa to sani koro gidonjo e dhoot mar Kabudha. Koro iluongo gi ni gin Kabudha lakini anyuola gi gin Kagwa. Ma ka gimoro otimre to gikwanre kaka jo Kagwa. Koro wan mana Usonga. Kapok gibiro ma gichopo kuma koro gintiere Gwa, ma koro iluonge ni koro Gwa ni, nikech apani Gwa kawinjo bende nonro maber en ni Owila ne oomo Gwa mondo mi okonye kedo e kinde mane kedo mane imako godo piny. Mano to koro wabiro wacho odiochieng' machielo. To sama kiloso e wach Usonga ni endi, wacho ni ka gia e got Ramogi to gipogre moko odhi Budalangi. Moko ma koro odong' ka gi koro gin to ne gidonj gidong' nadi ka mondo mi koro obed gi dhoot mar Usonga. Modong' Uyoma. Uyoma isewacho ni moko bade moro oke odhi Uyoma, moro bende odong' nitiere Budalangi. To koro ma koro odong' manie chuny Luo kama iluongo ni Alego Usonga ni, en nodong' nade? Mano odong' miluongo ni Alego Usonga gin ne gimoko kuom Songa kane Songa ne dar kamoro amora mane Songa dar dhiye to gidhi gi Songa kamoro amora mane Songa dar dhiye to gidhi gi Songa. Mano emomiyo pod adwa koro gi wuodh Songa ni mwachopi kuonde ma Songa owuothe te ma koro oduogo odak kod jogi koro ei Alego kama koro entie. Wach mari dhi nyime. Erokamano. Koro ka jogi nosewuotho to Songa koro dwa dar dwa we jogi ka. Koro ka Songa owuok got Ramogi to nochako wuoth kobiro nyaka Uyoma. Koro Uyoma kama koro odwa weye dhoot mar Kagwa mane odonjo kuomgi gi be. Nodhi ogo dala mochako ni Naya. Mano e Naya manitiere e Uyoma. Mano e dala Songa ma Songa okwongo goyo. Uyoma Naya ni. Uyoma Naya. Mano e dala Songa. Koro Songa odak kanyo ero. Naya nitie Ndigwa. Naya nitie Ndigwa ka gima ichiko Lwanda Kotieno. Mano e area mar Naya. Mano e gunda Songa mane Songa odarie. Ka koro ochako wuoth kendo kochiko Sango ta. Mano ka koro odhi Nyakach. Nyakach. Koro kowuok Uyoma, Songa odar gi jogi. Noluwo tie nam koso? Noluwo tie nam. Nikech ka intiere Naya, miduog Sangorota. Noluwo tie nam, nong'ado ang'ada nam. Kendo iwacho ni kinde no nam ne pok opong' ahinya, ne iyore ayora kaka aora. Koro nong'ado ang'ada modhi opore Sangorota. Koro ka Songa ochopo Sangorota ka, to obet matin. Kae odar kanyo kendo. Ok nobudho ka ka norawo arawa nikech nowuotho ka ng'ama kwayo. Gi jambe mane odhigo kod jok mane en go gi. Koro kae ema nowuothe ma Songa ochopo kamoro ni Got Owaga. Ok ang'e ni ing'e kama Got Owaga nitie. Got Owaga nitie but tiend Fort Tenan. Fort Tenan malo koru. Malo koru ka gima idhi koru. Koro kanyo ema obetie. Koro koa kanyo to ema odhi e tiend Nandi Hill. Koro kanyo ema Songa odhi ogoye dala mobet ochako kanyo ni Songa. Koro jo Nandi kane obiro to chako kanyo ni Songo. Koro mano e pi e, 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 Oh, e, e, area scheme, ma, e scheme, scheme ma, mar eh, Songo scheme ma Songo mantiere manitiere kanyo e no. Nandi Hills E, e kane. Nandi Hills no. Mano en dala Songa mogoyo ka koro osea Naya, odar koro Naya. Mobiro Sangorota. Koro obiro Sangorota kokwayo odhi mos mos mochopo Got Owaga. Koro koa Got Owaga ema koro odhi godo e tiend Nandi Hill kanyo mogoye dala mochako ni Songa. To jo Nandi koro ema nochako dalano ni Songo. Koro e Songo kae, ma ing'e ni koro pod entiere e tung' e tie got e tie Nandi Hills. Songa adwa ka nadi ka Songa koro chako luorre duogo kendo yudre ei Usonga ka. Erokamano. Gima ti nomiyo Songa noluorre, ne nitiere maugo to kod suna nowuok e tie godno. Koro suna to kod koyo nomiyo Songa nochak move kendo nochak sudo kendo kawuok kama ne entie tie godno. Koro emochako go wuoth mos mos kodhach mos mos kochiko koro kama koro entiere no nyaka nochopo e tong' mar jo-Kisa kod jo jo Jogem. Koro kanyo kama ne Songa odhi ogoyo dala mochako ni Inaya kowuok Nandi Hills. Koro kochopo ka to onwang'o ka jo-Kisa gi jo-Marama odak ka kamoro achiel. Koro Magi mwache. Magi mwache. Koro odhi odonjo ei jogi ma jogi bende norwake maber ma gibedo kod kwe ka Songa odak kodgi. Koro bang' dak gaming'a, chandruok nochako bedo ni nitiere achaye moko ma koro jo-Kisa nochako miyo Songa. Nikech kane Songa dwaro kata mana jambe odhi omodhi, to jo-Kisa ne tamogi ni ok jambgi nyal modho kok gichudo. Nyaka gichul mondi eka jamni dhi modhi. Kata kapo ni gidhi dwar ma jo Songa onego lee, to jo-Kisa ne mayogi nikech gin e weg piny. Koro gik ma kamagi nomiyo dhaw nowuok e kind Kisa to kod jo Usonga. Jo Usonga. Ma Kisa kaendi bende ok obudhe ahinya. To wuodhni te kaka ipime ni, okawo Songa higni adi mondo mi oring mowuoth moluor piny to kamoro mane owuothe tineno ka en ng'ama oweyo owe tiende kanyo. Songo girigo owe tiende, Naya owe tiende, en ng'ama koro ne wuotho awuotha kamano endo Sangorota kanyo be okadho akadha. To kobiro ma koro oluoro pinyni te. Ma nyalo bet ni okawe nikech iwacho ni 1618 mano endo AD after death donge? Yeah. E, mano endo en higa mar 16 kucha. Yeah. En higa mabor. En higa mabor. To Songa ni nodak aming'a mondo mi otim gigi te. Wuodhni te ka, mondo mi owuodh mochop koro kama entiere ma koro odonjo ei jo-Kisa ni, okawo Songa higni 85. 85. Ka owuotho modonjo e Songa ka, modonjo ei jo-Kisa ka. Koro dak gaming'a mar jo-Kisa ema chae ni koro odonje mamiyo koro kendo dhaw koro dwa wuok e kind jo-Kisa to kod jo-Usonga. Koro kamoro amora nodhiye kae en kane owuotho gi jambe gi ogandane to kamoro amora mowuotho mochope ineno ka en ng'ama ne mako piny. Ei Kisa kaendi bende nitiere gimodong' minyalo pim ni pod en oteku mar Usonga. Kose kaka ne gidar to kanyo ne gidar adara chuth mok giweyo tiendgi moro. E Kisa kanyo, e Kisa kanyo kama inyalo pare godo en mana nying dala manogoyo kanyo manodar koro oweyo miluongo ni Inaya. En ema pod osiko kanyo pod odong'. Mana kaka Naya ma Uyoma cha. Mana kaka na nikech macha ochako ni Inaya to ji koro noloke ni Naya. Koro kane odok Usonga, mbap Usonga kod Kisa be ochako go dalano koa Songo, ochako ni Inaya. Koro rapar ma pod inyalo parego ni ndache moro pod odong' e Kisa kanyo. En nying dala mane ogoyo. Miluongo ni Ochako ni Inaya. Inaya. To inaya ni to tiende nang'o nikech kamoro amora modhi tero naya ni ne gima ma ne kwar mare ne en juogi moro kose ne nang'o? Inaya mochako ni ne en anyuola moro matin ei dhoot mar Banda kama ne dhoot mar Usoga kama ne Songa owuoke e piny mar Uganda. Koro en dhoot mar kwaro moro matin. Koro nokete kaka rapar. Koro en dhood joka kwaro. Dhood joka kwaro. Onge wach, wadwa ni mondo mi wadhi e yueyo ka waduogo to dwa ng'e ni koro bang' ka koro ne Songa osechopo Kisa, lweny notuk malich ahinya ma koro kata koa dwar to gin giyudo ka koro jamni lee mane ginego imayogi, jambgi ok nyal modho maber, kwe onge e kinde gi jo Kisa kanyakla gi Marama mantiere kacha. Koro kaendi ne miyo tulo obet mang'eny ahinya kendo koro Songa nyaka ne owuog oko ong'in to koro obet kanye kod jowadgi. Ka waduogo wabiro winjo koro tielo mar ariyo mar wachni ong'in to koro Alego Usonga ma koro wantiere niendi pod wuoth dhi nyime kaluwore kod jalony ma wan go ka nyisowa ni pod wuoth dhi nyime to Songa nowuotho higni 85 wakia ni nochopo moketo mise mar Usonga ma kawuono ni kose ok nochopo nyikwaye ema nochopo. Magi te gin weche ma kwaduogo to ibo lernwa ka mondo wang'e ni to koro en ang'o mane otimore. Kik idhi mabor we mondo mi wadhi e chiro wang'i ane ni to ang'o ma wantiere godo kwaduogo to wadhi nyime gi wach mar Usonga. Machiegni kendo e janeno mar LTN ka koro ekiriwri kodwa sani en okang' mar ariyo maendi mar duond Luo. Anyisi ni kaendi kama wayude tiegruok mang'eny ema kama anyalo yudogie onge. Bende berna ni mbalariany mathoth sani endi nitiere koda ka hera mar neno chenro ni endi mar duond joluo to moloyo ahinya department mar history mantiere e universities mopogore opogore. Mwang'e ni bende gite gin gi siso ma mondo mi wachop kuno endo mondo giwinje weche gi eki kokogi koda ka tiendgi. Ber ahinya kendo nyiso ni koro wachni kata chenro ni endi iluwe koda ji mang'eny ahinya kendo kelo puonj mago eko mathiring'inyi kendo moromo. Maendi en duond Luo wadhi mana nyime. Hashtag marwa en duond Luo. Ranyisi mar reru kata hashtag en mana duond Luo no endo. Omiyo penjo moro amora ma intiere godo bende ang' nipenje jaduong' Ong'udi kaendi nikech ka ang' otieko to biro wenwa namba ne unyalo tudru godo kode. Onyisa ni simu obare ndasi. Dhano gombo winjo nonro gi to en gima ber ka ng'ato penji nonde molo ng'ama goni simu maonge tiende. Wadhi nyime kod chenro. Wantiere Kisa Marama, lweny otuk kaendi. Songa ok nyal kwayo dhoge gi kwe, Songa ok nyal dwaro macham chiembe modhi odwar le maber monego. Songa ni ihimo kaendi kod jogi eki ma gin mwache. Songa timre nade koa ka? Erokamano kendo waduogo mondo wachak kendo chenro e ondam mar ariyo. Wadwang'o ni ka koro lweny ne ochako bet kar kae, mani nonwang'o ka Kisa gi jo Usonga koro gisechako kendore. Jo-Kisa kendo nyi jo-Usonga, jo-Usonga bende kendo nyi jo-Kisa. Koro ka jogi nyithindogi nochako bet madongo, dhok koro nochako bet ka ariyo. Minwang'o ka ja-Kisa wacho dholuo to wacho dho-Kisa. Ja-Usonga ni be wacho dholuo to wacho dho-Kisa nikech koro gisechako bedo kod wat kata mana kendruok ei anyuola mar jo-Kisa to kod jo-Usonga. Koro bang' lweny ni dhawo kata achaye mane jo-Kisa koro ochako timo ne jo-Usonga nomiyo jo-Usonga koro nokoni ni ok gibi ling' gisemiyo kich gaming'a to koro gidwaro mondo mi koro ka en lweny to obed lweny. Omiyo jo-Usonga nochako dhawo gi jo-Kisa. Lwenyni nogore ma jo-Usonga nohingo jo-Kisa kod teko. Koro mae emomiyo jo-Kisa nodhi oomo ne jo-Usonga jolang'o. Koro jolang'o gi kane obiro ema nochako kedo kod jo-Usonga mane gigoyo jo-Usonga ma giriembo. Ma jo-Usonga nodhi kamoro ni Musathiro. Musathiro sani koro ni ei Alego Kaugagi. Mano e kama koro ne jo-Usonga odarie kar kae kadhi kuma ne gidhiye Alego Kaugagi kanyo. Koro giweyo mbapgi mane gintiere kar ka gisudo gi jo gi, mondo gibed mabor kod jo-Kisa. Ka jolang'o koro osebiro mochako gogi, mane ginwang'o ka jolang'o ne tek negi ma giringo. Emomiyo ne gidhi e piny mar Alego Kauga gi kanyo ema gidhi ma gidakie. Koro bang' dakgi ei Alego Kauga gi ka, nitiere dhoot moro kendo ei Manyala. Nobiro momonjogi. Iluongo ni jo-Uwihwa. Jo-Uwihwa gi nobiro momonjo jo-Usonga ka gin e Alego ka. Kauga gi kanyo. Koro dhawni nobedo motimre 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 to jo-Usonga kaka be ne gitek e lweny. Ne gigoyo jo-Usonga gi, ne gigoyo jo jo Manyala. jo Manyala gi mane gidarogi. To bang'e jo-Manyalagi bochako omonegi kendo dhoot machielo ma gichako gibiro giriwo ne jo-Usonga-gi. Mano emomiyo ti jo-Usonga nodar ka kendo nodhi kamoro ni Sumba. Sumba ni koro ni ei Samia. Koro ka Sumba ni gidhi gibet kanyo to jo-Manyala ka nodhi oomonegi ng'at moro ni Owiny Sigoma. Koro Owiny Sigoma ne gibiro giomo nikech ne ging'eyo thuon mar Owiny ni ka giomo ne gi Owiny Sigoma to ging'eyo ni Owiny biro kedo gi jo-Usonga ma riemb ne gi jo-Usonga. Bang' biro Owiny Sigoma, kochopo Kauga gi ka, to nongo ka jo-Usonga osetimre nade? Osedar odhi Sumba e piny mar Samia. To mos mos Owiny oluwogi nyaka kuma ne gidhiye mochopo kuomgi e piny mar Samia kanyo. Wan kamoro achiel. Wawinji. Gina gina luwo mos kendo wawinje maber. Erokamano. Koro kowiny ochopo Samia, to kanodhi ochopo kanyo, mane oyudo ka koro Songa owuon owuon osetimre nade? Osetho. Ma koro nyikwa Songa ema koro odhi kanye? Odhi Sumba. Kama koro gintiere no. Koro kae minwang'o ka dhout Somba koro gin adiwa adek moloso koro Usonga. Dhoot mokwongo iluongo ni Sega. Sega koro nie en en e border Dwake Ugenya. Dhoot mar ariyo iluongo ni Kamhango. Kamhango gin gin ei ei Samia kanyo ero. Alafu dhoot mar adek en Sumba. Koro Sumba ni dhoudi adek gi koriwgi kamoro achiel gin ema iluongo koro ni jo Usonga. Koro winy kane ochopo kuom jo-Usonga e da, e ka piny mane gidhiye mar Sumba ei Samia cha, to nonwang'o ka jaduong' ma koro notelo ne jo-Usonga gi, ne en jaduong' mane ong'eyo nikech ne giduto gin jok mane oa Banda e piny mar Uganda kocha. Koro kane gibi, gibet piny ma ginwang'o ni gin joma ong'ere, dha gocho mane oomo winy ni mondo obi ogo jo-Usonga cha, koro winy no ong'uko nikech nonwang'o ka gin jok motimre nade? Gin joka ng'ato. Gin joka ng'ato. mong'ere. Koro Owiny nobet abeta kod jogi kaka go agoya mbaka gi jaduong'ni mar jo Usonga ni. Bang' bet gi mbaka mane Owiny jogoyo ni, to Owiny owuoyo kod jaduong' jo Usonga ni mokoni an gima diang' koro akwau, ang'eyo gero maru. Nikech jo Usonga gin jok mane ji oluoro. An kod kwach machamona jamni, dhi unegna kwajni nikech jo-Usonga ne gin jok ma ne mako kata kwach gi lwete, ng'ato mako amaka kwach gi lwete to iga iya ma de ma Gin tho. thuondi. Gin thuondi. Koro jogi noyie ma nobiro gowiny ma gichopo e piny mar Alego ma ne ginego nowiny kwach mane chamo ne jamni. Koro bang' nego kwajni, jo Usonga nochako dar nochako dar Sumba kuma ne gintie cha ka giduogo kuma Owiny Sigoma odakie kodgi Alego ka. Mani koro e chako dak koro jo Usonga gi jo Alego. Bang' ka koro gisea Sumba kama ne jo Usonga otimre nade? Odhi ogoye dala bang' lweny riembogi. Ma koro kama koro gibiro ma koro gichako dak ei jo Alego gi. Maendi nyiso ni koro maendi koro winjruok gi gowiny Sigoma koro ochopo kuma koro gin kaka joka ng'ato chal gima osudo ne omiye lowo kamoro omiye lowo kamoro mondo ogedie koro gichako dar kocha koro oganda nitie mane odong' kocha nitie moko mane odhi ei Samia to nitiere moko ma kane gisebet madongo to giduogo giluwo owetegi mamoko mane obiro kod Owiny Sigoma koni e. Koro mano e chakruok dak mar joka Usonga kod Alego. Owiny Sigoma ema orwakogi koro momiyo gibedo kaka Alego Usonga. Mowiny Sigoma ni koro en thuon mane koro ne oriwo Alego gi Usonga. En ema noriwo Alego gi Usonga ma lweny mane omonjo jo, jo, jo Usonga jo Alego kata joka Owiny Sigoma ne riwo joka ne konyo joka Songa joka Usonga goyo lweny. To joma omonjo jo joka Owiny Sigoma kata momonjo jo Alego magi bende ne jo Usonga ne riwo lwedo. Koro ne gibedo kaka oganda modak kamoro achiel ma joka ng'ato. To iwacho ni nitie dhoudi mag Usonga ni mantiere ei Samia ka. Samia ni hie hie ochal jaluo. Kidhi Budalangi kaendi pogo jaluo gi jamwa ok yot. Jogi gin joka ng'ato. Jogi gin joka ng'ato nikech giduto te ne giwuok kamoro achiel. Kwargi bende en achiel. Nikech Samia kowuok e piny mar Acholi, kama owuokie e kama Songa bende owuokie. Gin joka ng'ato. Koro ne gichako wuoth ka gibiro ma ng'ama nokwongo chako wuoth ne en Samia kabiro e piny mar Kenya ka. To nodonjo gi Uganda mokwongo. E tong' Kenya gi Uganda ema okwongo donje. Koro ka ema kinwang'o kinwang'o kata nying mar jo jo Samia gi ng'eny gi biro luongo kidwa luongo ng'ato ni Ouma to dhok mowacho to koro ok en dholuo. Eh, nying gi gin agina Ibiro nying nwang'o jaluo. ka en Anyango. en Otieno, Owino, Okoth, lakini in inyalo we ni en jaluo lakini dhok mowacho Eh, ji kata kaka Fred Ogumo gere. Fred Omulo Gumo. Julio Ojiambo, Julio Ojiambo. Modi Awuori. Gin agina kamano. Gin Mago gin agina dhoudi mag joluo, lakini koro dhok ma giwacho tiende ni ne nitiere ne nitiere intermarried kata kendruok ok ang'e kaka anyalo kete momiyo koro dhok mane giwacho koro odhi opogore gi mar joluo. Gi mar joluo. Nikech kane gidonjo ka gia Uganda to nyaka bed ni gidhi gikendre gi mwache ma kanyogo ma koro nomadhogi. Momiyo koro dhok ochako lal. Dhok olal. Gimomiyo dhok ne lal nikech mwache mane gikendogi, joma mine ema ne hinyo bedo gi nyithindo. Koro mine gi mostly ne giteyo tiyo gi dhogi. Koro ka ema nyithindo chako ng'eyo go mana dhok mag megegi. Koro mag wuonegi ne chako lal mos mos. Ma emomiyo koro ineno ka dhood Samia mane owuok godo mar dholuo cha ochako lal. Nikech mano gima aneno kata ka idhi Samia kanyo kata kidhi kamoro amora ma jogo nitiere ibo neno ka giket gi joluo te gi timbegi kaka gichal gimoro amora dhok ema koro opogore nying to bende iyudo ka bende gin agina nyinge ma, ma, ma kone gi kocha koro chutho chutho koro sani endi e Usonga kae en e piny Alego ang'eyo ni dakika moko madhi adek kama to watieko Usonga mantiere e piny Alego sani endi koro nodhi momakre gi Alego ma sani bende koro jo Usonga gi dong gikendre gi jo Alego. Jo Usonga kendre gi jo Alego nikech nitiere kata mana jodak mane ei Alego ka mane ei Usonga kanyo to ok gin jo ok gin jo Alego bende ok gin jo Usonga. Inyalo neno kata kaka dhoot mar Kamalunga. Kamalunga en koro kendo en ei Ugenya lakini odonjo e dhoot moro ei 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 Usonga kar kae to kidhi Ugenya kocha todonjo e dhoot moro ni Punyi, gin Nyapunyi. Mago jo Kamalunga. Gintiere ei Alego kar kae, gidak gi jo Usonga go. Lakini ng'enygi to nitiere ei Ugenya kocha. Ae nitiere dhoot moro bende ei Alego kar ei Usonga nogo no iluongo ni Kamwango. Kamwango gi gin bende gikendre e iye kar kae nikech gin bende gin agina jodak mane obiro odak kodi jo Alego gi to gidonjo koro e dhoot mar Kaugagi. Gin jo Kaugagi. Gin jo Kaugagi. Alego Usonga mane korgi Musa Juma Mumbo, jangolo mar ahuma korgi Milly Fedha Mumbo, korgi Omondi Tony Mumbo, Koth Mumbo Gere, kanyo moting'o ji bende kaka Igwe Banderson. Mago eko gin joma ae gwenge go eko mong'e kanyo endo. Apani Osongo ong'ere ahinya gi joma gin jothumbe. Mano e kama koro gin e malo ahinya kaka ong'ere. En thuolo maber ahinya ne antiere kodi e chenro ni endi. Ber mar mondo mi koro ami jaduong' Ong'udi kaendi thuolo mar mondo mi koro miwa namba ne joma dwa mondo mi koro jo Usonga manitiere, jo Alego manitiere. Kapo ni kamoro nokierni ok iwinjo inyalo gone simu mondo mi otimni ler mar wachni endi kaka nitiere. Thuolo ni en mari mar mondo mi ichiw simu mari to igone jokanyanam oriti. Wabro pango kendo chenro machielo mar piny manyien ma wabro lose. Omiyo kete mana ka. Okia wabiro e pinyu kata wabiro e piny mane, kete mana ka. Omiyo koro kik ibed mabor. Kawuono ne en Usonga. Wachako gi Seme, waseneno Usonga. Mabe Usonga ni en dhoot molal nega ji ahinya e Luo ka. Nonro mare kawuono owuok maber ahinya. Omiyo thuolo ni en mari mar goyo erokamano to ichiw namba mari. Erokamano agoyo ne ji duto mobedo kaka joneno, kaka jaduong' Albert Katete kamoro amora ma entie gi family mage. Oganda go duto mobedo jowinjo odiochieng' ma kawuono. Jogo manyalo bedo dwaro namba na mar simo en 0717 26 2532 kata 0737 56 22 43. Mago e nembni ma kigoyo tibiro yuda godo. An jatichu James Otieno Ong'udi modak Uyoma Katweng'a, Migowa School. Erokamano wuod Seme ma ja Uyoma. Mano kaka naluonge nikech ing'e ni ng'ama osedhi dak kamoro koluongi mana ni jakanyo. To wuod Seme ma mano bende ang'e ni en gima ber no kaka oganda jo Seme niya ma bende wuodwa ma bende ong'e dholuo kendo bende ong'e sigana mar piny oganda luo maber ahinya. Mano e kaka onagi timo wachni. Omiyo kineno ka koro juogi mar piny omakowa ka, waloso weche go eko mag dhoutwa, chakruok marwa gi nonro marwa. Kik mondo mi idong' chien. Waswahili wacho ni awacha mila ni mtumwa. Matiende ni koro ing'e ni ka koro iwe kitu gi timbeu, koro ichalo musumba. Kik wawe kitwa gi timbewa to gik wanyalo mana yudo gi maber ahinya e duond Luo kaendi. Wachak warom kendo chieng' wuok tich mabiro ka koro waketo nyong'ong' kendo rameny e pinje mamoko. Pod ng'eny, pod ber, pod lach. Erokamano.